Oi morenya kwa Ramogi Joan kamora maintiere machiegni chenro mar ang'ich welo kamagi emoko kuom weche mawamiyo pek. Duol makedo gi mibadhi EACC oluongo David Murade, Cyrus Jirongo kod Francis Atuoli ne nonro ewi wach mibadhi moro mar lowo. It must stop diversion of revenue, reform institutions like the KRA, NSSF, NHIF, and government procurement. Riwruoga Azimio la Umoja oseo serikali ewi chenro manitie mar keto lokruok e chudo mar osuru. Jodak e alwora mar Nam Lolwe, kaunti ma Kisumo, ywak ewi muya marach masani wuok e namno. Machiegni nyakwara Ramogi parni inyalo tudori kodwa e namba mana 360 inyalo chwalonwa ote kalure koda weche manyien kachiel koda weche mamoko mabende pod wadhi nyime koda luonu. Nyinga Simfros Okinda, jaloko marwa Winnie Adoyo. Duol makedo kod mibadhi e pacho ka EACC oluongo jalup jakom duond bura mar Jubilee David Murade, mane en jaod bura malugari Cyrus Jirongo kanyakla kod jatende kotu Francis Atuoli mondo chop e nyim duol mar EACC ewi wach mibadhi matudo lowo moro manie kar dak Mamkuru kwa Ruben. Walter Nyambaga oluonwa wachno kendo nigi lipodno. Duol makedo gi mibadhi pacho ko keto mane en jaod bura malugari Cyrus Jirongo ewi yore maliet e log tich mar EACC bure Nairobi. Jirongo kod jalup jakom duond bura mar Jubilee David Murade kanyakla kod jatend kotu Francis Atuoli oluongi mondo chopi nyim duolno moko leo. Kata kamano peko bedo ne jodito go chope apiaya e kinde ma jofwambo nobedo ne gi akicha kuom thuolo maromo seche 6 marito. Eka ji adekgo itudo kod mibadhi mar omenda maromo $250,000 ewi lo moro mayudore e kar dak ma Mamkuru kwa Ruben. Jirongo ochope nyim kamitino e kendo dadhoge ewi wach mar omenda maromo $250,000 mane ochule kod tend kaunti ma Nairobi ewi lo magisani ogere kar tiegruok mar Ruben Primary e kar thieth ma mine konyore kanyakla kod tesendo bila. EACC ne okundo Murade mondo ler chudo mar omenda maromo $25,000 mane ochwalne kod tend kaunti mar Nairobi tarik 23 dwe mar 7 2020 kokale kambio kinde mar Wambui Muriuki, wach mane Murade okino ne wiye. I'm not involved. I'm not involved in the Jirongo and the county and how they. If I give you money and you pay me back, do I care where you got your money from? I was not involved in what they were doing with the county. Jirongo owed me money. He paid me. That's it. These are diversionary things. When people cannot deal with the challenges that are facing the country, they look for things to divert attention. EACC bende dwaro ni mondo Atuoli ogolie lewe ewi omenda maromo $60,000 mane ochwalne kod Cyrus Jirongo kata obedo ni maling'ling moko fuono ni omenda mane Atuoli oyudo ne en gowi mar ng'ato gi ng'ato mopogore kod mit bilie mag mibadhi Atuoli kata kamano pod ni oko mar Kenya gisani. Gisani en kar tiegruok mane ochake e higa mar 1996 kendo ne ochwal ne jopuonj mag sirikal e higa mar 1998. Jodito mag sikunde wacho ni kambi mar Cyrus Jirongo moyangore kaka Kuza Farm Allied Limited Company ne okundoge kod barua mar dare 2010 kendo kanyo ema ywaruok ne ochakore. EACC medo yaro nonro mare kelo adieri chilo mar mibadhi mokoni mieno nyaka David Murade. Kinde ma jopuonjre maroya 3,133 keto genoge ka tiegruok mar Ruben Primary, duol makedo kod mibadhi EACC osingo kolo kendo keto ayanga mibadhi ma ichich godo ni otim kod jok ma ideo. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Ruben, Nairobi. Kawadhi nyime ni kweth mar Azimio la Umoja koro wacho ni piny owacho okoketa dieri e wach mar kedo kod timbe njore mag obila manego oganda aoyaye. Azimio wacho ni chalo macheno no itimo e yor dewo wang'. Bende giseo piny owacho onogo ewi chenro mar dwaro timo lokruok e chudo mag osuru. Jotelo mag Azimio nowuok oko mar wuoyo ewi kaka piny owacho mar Kenya Kwanza motelo gi jatend piny William Ruto dhi nyime gi kedo gi wach mar nek mag obila ma oyaye pacho ka. Odinga notelo ne lange e twak jofwamb weche buore ka nosiemo wang' piny owacho mondo ni lweny no ok ogeto mana ng'at achiel kende. Tumelaani vikali
yale ambayo yanaendelea wakati huu ya kulenga mtu mmoja ambaye alikuwa ni DCI bwana Kinoti, ambaye sasa lawama yote inalenga kwake. Hata DPP ambaye yeye mwenyewe ndiye alikuwa kila mara anakataa kushtaki watu ati hakuna ushahidi ya kutosha. Sasa kujitokeza na kusema yanalaumu watu DCI. Na DCI hajapewa nafasi ya kujibu. Tunaona kama yale yote ambayo yanafanyika wakati huu ni kama ile kangaroo. Odinga nolero ni ber mondo piny owacho otim nonro makare kaka okang' mar chopo ratiro ne oganda kaachiel gi anyuola mane jogi olal e yo ma ok oyangore maler. Nasema kuna Wakenya wengi ambayo wamepotea, wengine wameuawa kinyama mpaka wakati huu. Wale ambayo wengine walikuwa wametekwa nyara, wengine mmoja alitekwa nyara kule Eldoret, mwili yake kapatikana huko upande wa Savo. Na wengine yote mimi tumeyataja ndani ya hiyo statement. Tumesema tunataka uchunguzi ifanyike, ijulikane ni akina nani walihusika. Jasaleno bende na oparo nek moko mag higni mang'eny mosekalo mapacho ka kowacho ni tij piny owacho mathuruka en mar chiwo adieri ewi kaka ne githo. Tumangoja wale watu kama Jacob Juma ambaye alipigwa kinyama akawawa hapo katika barabara ya Ngong. Tumeongea vile juu ya bwana Msando ambaye alikuwa anafanya kazi kwa tume ya uchaguzi. Akatekwa nyara, akaenda akauleo kinyama na mwili yake kapatikana kule, hata mikono yake imekuwa imekatwa. Tumesema tunataka uchunguzi ingie katika mambo haya yote. Na vile tunaona wakati huu hatuna ile shirika ambayo inaweza kufanya kazi hii, ambayo itaweza kufanya kazi ya wastani. Inatakikana tutafute watu wengine ambao labda wametoka nje wajiingize kwa mambo kama haya. Sitego bende Odinga no makamen gi piny owacho ahinya to iparo margi mar juogo jopiny osuru mang'eny seche magikale ngima matek mokalo. Tumeongea juu ya mambo ya ongezeko ya ushuru kwa Wakenya. Wakati huu Wakenya tayari wanabeba mzigo mzito zaidi ya uhuru. Hali ya uchumi ni mbaya. Mbaya sana, wengine hata kuweka ugali kwa meza kwa watoto hawawezi. Tulipokuwa katika NAK, tulipochukua utawala mwaka wa 2013, tulipata uchumi ambao ilikuwa imeathirika kuliko wakati huu. Wakati huu tulikuwa tumetoa ahadi kwa Wakenya kwamba tutaanzisha elimu ya bure ya shule ya msingi kwa Wakenya wote. Na tukaitimiza hiyo ahadi, lakini hatukuongeza ushuru. Tulitumia mbinu ambayo sisi kama Azimio, kama tungeunda serikali, tungetumia. Magina yangu seche mane ochiwo tiko ne jarura machon makanduyo Fula Mwanyinyi makoro biro dhi laro kom Senate mabungo tarik 8 dwe mar 12. Tuna hakika ya kwamba mheshimiwa Wafula Mwanyinyi atabeba bendera ya Azimio vizuri katika hiyo kinyang'anyiro ya kiti cha Bungoma. Tunamtakia kila laheri. Seche ma piny owacho mar Kenya Kwanza motele kod William Ruto koro oikre mar chako tich ayanga. Riwruok mar Azimio motele kod Raila Amolo Odinga koro osechiwre mana ni gibiro ng'iyo kaka piny owacho tiyo ma ogolo chike kada chenro mabiro hinyo oganda. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Wadhi nyake kaunti ma Migori kama gavana ma kaunti no Chilo Ayako osiemo jotend migepe mage mondo mi othegre gi mibadhi e apise mag dhi telone. Ayako oloso gi jotelogo ma ochamo mo mayanga kendo makoro chako tich ayanga. Bang' od bura ma Migori ni pedho jotend migepe 6 manowal kod gavana ma Migori Chilo Ayako, jotend migepegi ma oting'o Kalebo Pondi e migaono ma jotich kod sirkand gwenge, Betty Samburu e migaono mar somo, ojende kaachiel kod tuke, Lucas Musenda e migaono mar pur, pith jamni kaachiel kod reye, Julius Nyerere e migaono mar thieth, Rahab Robi e migaono mar alwora, kaachiel kod midhierogo mag apoya, kaachiel kod Morris Otunga e migaono mar omenda ne ochamo mar apis. I, Rahab Robi, Chacha, do swear
that I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya. Mokum jotend migepegi manocha mumuma ne omi tijegi manyaka koro gitim e kinde mokwongo ka gidonjo e apis ma oting'o manusuru ma ochok duto nyaka koro chopi ne piny owacho mar kaunti. Mochung' ne thieth wadwaro ni gik ma jopiny osebedo ka yuago ne yath onge osuptal, pi onge osuptal, gik moko onge osuptal, odiechieng' ma kawuono in gi ndalo manok mondo itiek shidano. Minister mochung' ne omenda ji chulo osuru to donjo mane ofuko wa kuonde ma wantiere. Minister mochung' ne jotich mantiere ka in benda mi teko nitie ojende wa mang'eny gi nyithiwa manyiri mang'eny madwaro tich ka to jomoko wachore ni opong' offices gi maonge barua. Mago wuogi man gi barua odonji. A lot of expectation from the people of Migori and a lot of expectation from the appointing authority, who is the governor of Migori County. You have sworn in to serve the whole people of Kenya. E kinde twak mare, gavana ma Migori Chila Yako ne owacho ni piny owacho mare ok nyal wech mag mibadhi e kaunti ma Migori. Put pressure on our public servants to do it. So as you get into office, let us encourage behavioral change. Bende ne owach ni piny owacho mare biro tiyo machiegni kod gweng' ma Migori man oganda e kaunti ma Migori koro yudo wechego mag dongruok. Makete tich ka nyaka ubi udhi mbele county assembly uwuo kod unyis gi kaka program go tiyo nikech gine wenge jopiny kendo jotich jopiny mokel ka mondo non gigo. These are political appointments. You will not go smooth all the way. Some politicians will start to interrupt. Some of them you may take, some don't take. My argument is take what is good for the county. Nyaka sami gavana Ochila Yako pok ogolo tend migepe ang'wen ma oting'o migawono mar loho, ohala, pi kod teko kaachiel kod mano mar wuoth kod apaya. Ma bende ko jotend migepe auchiel gi koro chako tich ayanga. Oganda bende koro keto wang'i kuom gavana mar kaunti ma Migori. Nitie mage ma idhi yier elemo ang'wen bende nyaka sani koro dong' mag jotend migepe. George Juma, RAMOGI TV, Migori. Erokamano George Juma kuom lipodno. Kawadhi nyime ni gikone to Vice Chancellor ma mbalariany ma Kenyatta Professor Paul Wainaina orwaki ayanga kendo duogo e apis tok bedo oko kuom maloyo dweche ang'wen. Wainaina noyudo rwak makende gi jopuonjre kod jotije mbalariany no mane onyiso mor mar duogo mare. Wainaina nosingo tiyo machiegni kod piny owacho ka okwayo mondo omigi kendo kar timo nonro ma Kenyatta